Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto siro wuodhe ma othoro time pinje maoko kowacho ni wuodhego gin mago mag manyo ber ne oganda jo Kenya to ok mag ketho omenda jo Kenya kaka osebedo kaliekore. Ruto ne wuoyo e kaunti ma Uasin Gishu kama noyore nyasi mar higni 40 nyaka ne chak kanisa mar Anglican Diocese ma Eldoret kama nosingo ne piny owacho mare timo duto manyalo mano mar bero ngima jo Kenya kokalo neno ni kachop higa mar 2025 Kenya ok bi omo kendo chiemo kowuok e pinje maoko. Ne en nyasi mar yango higni 40 nyaka ne chak kanisa mar Anglican Diocese ma Eldoret, nyasi manoyore gi jatend piny Kenya William Ruto kendo notele gi jadolo mar Anglican e pachuka Archbishop Jackson Ole Sapit. E kinde mang'ur medo bede wi wuodhe ma jatend piny Kenya William Ruto e pinje maoko, jatelo no ramo ni wuodhego gin mana mago mag bero ngima jo Kenya kendo manyo chiro ne mwandu jo Kenya. Nimetembea sehemu nyingi. China kwa mfano wamesema sasa watatufungulia soko ya chai na soko ya macadamia na soko ya avocado. Nilikuwa kule juzi. Mimi nataka wakulima wajipange. Jatend piny osingo tiyo gi kanise mapachuka kod jokedo na tich oganda mano mar bero weche thieth e Thurka. Mimi nimeongea kwa kirefu na wabunge wa sehemu hii. Tumekuwa na mkutano leo asubuhi na tumekubaliana yale mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mambo yenu ya barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya kilimo, mambo ya matibabu na mambo yale mengine yote tumeyapanga. Opoyo jopur mapachuka kuom timo kinda e chenro magi ka koro singo medo chiwo mbolea manego gini piny mabiro miyo Kenya wegolo oduma e pinje maoko kogike higa mar 2025. Mwaka ujao nataka kila mkulima atumie instead of 50 kilos, tuongeze ikuwe 100 kilos ya mbolea. Na hiyo top dressing, muongeze tena badala ya 25 kilos, muongeze ikuwe 50 kilos. Mimi nataka average ya mahindi iende from 8 bags to 20 bags. Jatend piny oseo josiasa kuom wuoyo mathoth e altar mag kuonde lamo kowacho ni osingo riwo josiasa mag Kenya Kwanza mondo omiyo omi luor kuonde lamo kendo kik gidukre gi jodolo ma Thurka. Maaskofu mtanisaidia polepole, mimi najaribu kunyorosha hii watu yangu wasome kutoka. Unaona askofu amepanga watu wake wako na nidhamu, wameketi pale, 2 watatu wameongea na imeisha, na wamekuja wengi. Hawa wangu kila mtu anataka kuongea, so tunajaribu kujifunza kutoka kwenu.